Apako nying Nyasaye man kod teko nyadichiel mosetimonwa ng'wono e okinyi ni mondo wawinjre e weche malong'o makelo ngima ma Nyasaye osemiyowa. An mawuoyo kodi e okinyi masani, nyinga en Pastor Bernard Otieno Wiso. An awuod Kochia ma Kamenya e tie got Nyaliang'a kanyo. Nyasaye nomula kae to owara, eka noketo mich maduong' mar yalo wach Nyasaye kosepong'a kod teko mar Roho Maler. Mano emomiyo ayudo thuolo mondo abed ka. Bende agoyone erokamano kuom thuolo momiyani. Ok en ratirona mondo abed e studio ni kapuonjo wachne, To ng'wono motimona ni malo chutho, kendo oyiena mondo achung' e nyim piny kayalo wach makelo ngima. Omiyo an kod mor e okinyi ni iyudo thuolo mondo in bende inena kendo iwinj weche malong'o makelo gik malong'o mondo wachni kodonjoni kendo kimake gi chunyi duto to omiyi gweth ma pinyni to ok nyal chiwo. Adwa nago erokamano ne jo studio kamoting'o Sam Ochola to gi Nick Okello gi staff mare gi jago picha mara kuom thuologi ma gikawo mondo gimiwa e thuolo kaka joyalo mondo nying Nyasaye onwang' duong' kendo olandre kikeyo kokalo kuom studio margi ni. Nyasaye mondo ogwedh jo Lolwe TV, Nyasaye mondo oting'gi malo, Nyasaye mondo umgi. Erokamano ahinya nyithi Nyasaye kuom bedo gi paro machal kod mano mondo injili oyal. Bende adwa goyo erokamano ne oganda mathoth ahinya mosechung' koda e wachni, mosedhira, mosemiya advice, mosejiwa kendo moseyie mondo injili oyal gi yo moro amora ma gisechung' godo e ng'eya. Mondo mi abi ka okinyi kokinyi, tich abich ka tich abich gokinyi mondo ayal wachni ok en gima yot. Oganda mathoth nie ng'eya ka ka gidhiro wachni kendo mondo support oyudre. Chunya go erokamano ne famili mara kama oting'o jaoda Mary Atieno gi nyithindo nyithinda duto te mosechiwo support machal kod mano. Bende agoyo erokamano maduong' ahinya ne jayalo Dan Owade gi jaode ma nyar Imbo ma min Kevin ka gin e Kobudho Beach Seme. Nyasaye mondo ogwedhgi kuom support and advice ma gisechiwona ndalogi duto te. Wan kod nyaminwa Sister Lilian Awuor ma a Thika. Mama alamo ni Nyasaye weche te kendo gik moko te mwasewacho wan gi geno Nyasaye biro timie ng'uono. Nyaminwa Lilian, Mama Vera ma a Muhoroni, mama erokamano. Nyasaye mondo ogwedhi alamoni kendo gik moko te biro chopo kare. Wadwa Tom Odondi kani Ruiru wiya ok nyal wil kodi kuom gik malong'o kendo kuom gik mabecho misetimona. Nyasaye mondo ogwedhi kuom chung' gi injili nyaka sani. Owadwa Joseph Abuor Owiti gi min ot mare Mama Bili kama gintiere e piny Kochia. Owadwa Joseph, Nyasaye mondo ogwedhi ahinya kendo ang'eyo ni isechung' gi injili kendo ichungo injili e piny Kochia. Nyasaye mondo oriti ahinya. Jaduong' Joseph Opapa wuod Karachuonyo kodak Babati Mbili ma deputy head teacher Orero Secondary School. Mwalimu, erokamano ahinya. Wan kod nyathiwa mwaluongo ni Vivian Ojiayo ka Port Victoria. Mama, adwa nagoni erokamano kuom gik malong'o misechungo nikech injili. Atieko kod Mheshimiwa Honorable Opiyo Wandayi, MP ma Ugunja, kuom chung' koda e wachni kendo kuom support malich misechiwona. Jaduong' wiya ok nowil kodi kuom gik malong'o misetimo nikech injili. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. An kod ji mang'eny ma dagonegi erokamano to nikech thuolo onge, agombo mondo apuonj wach Nyasaye mondo Ruoth ogwedhwa. Joganda duto te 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 kama inena kama initie kata ok aluongo nyingi kawuono aluongo nyingi pile nikech isetiyo maber isejiwa isetimona gik malong'o Nyasaye mondo ogwedhi kendo Nyasaye no mondo oriti Nyasaye no mondo umi ahinya Nyasaye no ero maratego no mondo opari adwaro ni mondo walam Nyasaye kapok wachako mondo injili oyud thuolo mar donjo e dho od chunywa mondo ikwa ne biro mar Ruoth. Wuonwa kendo Nyasachwa man kod teko, Nyasaye maratego, Osana Ruodh Lela. Agoyoni erokamano Nyasach hono. Aseneno badi, aseyie ni initie. Itimo gik malong'o, itimo gik madongo. Chunya ogeni mang'eny. Aseneno kod wang'a, asewinjo kod ita, asesomo e kitabu gik malong'o miseketo e chenro. Onge gima rach, yaye Nyasaye, miseketonwa, tiketo gik malong'o lilo. Mano emiyo nyithindi duto man kod chandruoge koringo biro iri to romo kod gik malong'o miiko. Obedo tuo matek ma jasigu oseramo, itieko jalni kod jal cha. Wuone to kirie badi to inyalo chung' kitanda mar midekre mane gik madongo. Obedo thirno ma jasigu osekele miere nyithindi, wuonwa jal manyalo gole kanyo mobed dala minyalo paki minyalo ting' malo marieny en mana in. Omiyo dalani wakete e lweti. Tich ma wadwa ni manyo kod nyaminwa ni somo ma wadwa ni manyo to school fee otamore. Nyasachwa in ema inyalo kelo gigo te. Ng'wononi mondo um jalni ma rent mondo chule ode otame. Gigene mane ochano chon, jasigu nogo e lwete modhi katoke modong' gi lwete nono. Akwayi sani Ruodha mondo idwokne yor hono. Kitimo kare to wanagoni erokamano. Alami kawuono gokinyi ni yaw e pachwa, yaye Nyasaye. Kitimo kare wanami nyingi duong', wanadendi, wanapaki nikech in ema iromo. Rom, yaye Nyasaye, mondo winj injili misemiyowa ni tinendeni mondo okelnwa gweth. Ok wachuno to wasayo e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amen. Mana kaka awacho, an Pastor Bernard Otieno Wiso, atiyo tich Nyasaye e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church Dandora ka. Kendo kanyo Nyasaye ogwedhowa mondo wabed kanyo gi jo Nyasaye mamoko. Kendo kinwang'o thuolo, inyalo biro, kiyudo thuolo, bi warwaki mang'eny e kanisa mondo wati tich Nyasaye kanyakla. Namba na era aketo kanyo, akwayi kuom ng'wono, go namba no mondo winjre e weche moko, go agoya namba no mondo walame Nyasaye, go agoya namba no mondo anyisi kama kanisa nitiere mondo wawinjre, wago mbaka kendo amiyi advice, iyud gik malong'o ma Nyasaye chiwo. Adwa ni mondo asom wach mondiki e kitabu mar Isaya 34 matindo 6 to gi matindo no 9. Ndiko no lero niya, ligangla mar Ruoth Nyasaye notim remo lilo, kendo boche nogawre kuome, mana ka gima gin boche mag nyiroke imbe, kod remb rombe gi diek mitimo godo misango. Nimar Ruoth Nyasaye biro timo misango Bosra dala Edom. Ee, obiro neko malich e piny Edom. Mano 6. To 9 wacho niya, Aore mag Edom nolokre lam, kendo lowo man kuno notim mach lilo, mi piny nolokore lam maliel otieno gi odiechieng' ma ok nyal negi. Bende iro nodumie mochwere. Enodong' thim kuom higni gi higni, kendo onge ng'ama nochak oluw kuno. Apako nying Nyasaye e okinyi masani. Kendo thuon wach madwa wuoye wacho ni Ruoth Nyasaye osekecho. Ang'o momiyo Ruoth Nyasaye osekecho? Tinende ni kama somo ndiko lerona kokalo kuom duond Isaya. Kobedo piny kotiyo tich Jehova Nyasaye. Oneno gik moko maricho ma jasigu timo e miere nowete ne nyiri gi jodongo kod deye. Kendo wachni omako dhoge. Oseyalo wachni e piny duto kendo osewuotho kode ka kod kacha. Kawuono Isaya timo neno ni oseneno kod wang'e kendo oseromo kod gik madongo. Roho ma ka Jehova osekone kaka jasigu tiyo kendo kaka oduwore kod chenro mag oganda. Kendo oganda yande ochano weche moko mane gidwaro ni mondo gitim. Ne gin kod lek mabecho sama nonyuolgi ka gidongo kendo ogandago nowacho kata in ming'iya ni ang'eyo ni in kod lek mane ichano dwa ni mondo itim. Kendo ni ineno jal moro mabedo role model mane iwacho ni in bende kisomo tibiro chalo kod ng'ane matimo ma kod macha. Kata kamano lekgo nokethore morumo e kor yo ma chenro mane in go ogore piny midong' kod badi. Kaka ichaki sama wuoyo kodi ni otami. Jasigu nongo nyalo kelo weche matek e dala kama ji nitie kendo moketh godo chenro magi mane isekoloso. Aseneno ng'ato manochako ni mondo oger ode mokunyo foundation motegno, noketo matafare malong'o, to kane ot ogik ka, to chenro nogore piny mokethore. Kendo kawuono lum kod bungu kod onyalo biro otiye odno ka onge mpango, bende onge geno ni odno chieng' moro nochung'. Jasiguno noramo ne nyiri mane onyuol e dala kanyo mamoko somo maber man kod digri mane oparo ni gin to ka osebedo maber kama to gibiro yudo tije madongo kendo gibiro timo ka gikonyo godo miere. Kawuono jasigu oramo negi kendo gin e kor boma ka gifuyo ka kama gimaki malong'o otamore. Jasigu nogo ma jachien mok mor kod gik mabeyo no, Isaya nene kodonjo e dala, omako yawuoyi ma yande dongo ka gin yawuoyi malong'o mongirore. Kata kamano, jasigu noselokogi kendo king'iye to dong' ka njaga emomadho kendo kodong' ka kong'o emomadho. Onindo e mitaro kanyo kolaye long' kendo odhum nikech nodhi sikul maber to jasigu oramo ni paro maler manie wiye no ok nyal tiyo. Inene kata kikadho kanyo to okono ni I don't care what are you and who are you. Magi gik modong' ka koro wacho ka dhoge dung' kanyo ero kendo lwang'ni nyalo fuyo dhoge kanyo. To kawuono Isaya wacho niya, jachien notimo magi duto te. Kawuono jasiguno ero olewo. Olewo nikech ang'o? Olewo nikech Jehova oseneno kaka oduwo nyithinde. Jehova oseneno ran kod ura ma jasigu osetimo kendo mosepore gi dala jomoko. Jehova iye owang' kawuono chung' ayanga. Odwa chulo kuor ne oganda duto te mane oramo ne dalau koketho mochano mochano gik maricho gotieno ka sama ji nindo. E kinde mar sa auchiel tir kane gibedo kar kendgi e kemba to giwacho weche moko maricho madwa mondo gitim e dalau kanyo. Ne gitimo ma giduwo ma gik moko te okethore. To Jehova kawuono ndiko lerona ni Isaya dwoko geno ni Nyasaye iye osewang' kendo osekecho. Ruoth osekecho. Odwa chulo kuor ne jasigu mane otimo, mane orucho, mane oketho, mane oduwo dalau kawuono. Jochiende mag tuoche maricho, mag okimi, mag oding' maremo, jochiende mag tuoche mag Ebola nyaka mag korona te mane oduwo dalau monjawo mag kansa go. Jehova kawuono ndikona e kitabu ni iye osewang', odwa ketho loch mar jasigu. Isaya wacho niya, ni ruoth osewuok gi liganglane kendo liganglane no ero. Isaya neno liganglane kaka chalo gi chien. Owacho ni osepo kendo oseduwo ka remo mar jasigu oa e lowo. Oganda mane odak e piny mar Bosra Edom penjo weche moko maroteke ni to nyocha wadak ka maber kawuono to ang'o motimore? Dwoko yudore niya, niwinjo joma nochano chenro mar ketho dalaugo, Jehova osekelo dwoko. Odwa duwogi te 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 kendo odwa kethogi sani. Ere jal madwa chung' e nyime ka wakone weche matek ma jasigu osetimo? Ndiko lerona ni en Jehova maka Nyasaye, en Jehova Nyasaye man kod teko, en Jehova Nyasaye manyalo dwoko geno ma nyoserumo e dala. Iwinjo mama, kata nyosekethore, nyoseduore, kata geno nosedhi, jochiende nyoseramoni ma Nyasaye ni gisetieki ma ging'ado keti oko. Jehova iye osewang', odwa dwoko geno kawuono. We asome kitabu machielo, Isaya nogo 63. Ndiko lero kama: Mano ng'ama biro koa Bosra e piny Edom, ka lepe otimo remono, orwakore gi lep duong' kendo owuotho gi tekone duto. To dwoko niya, an Ruoth Nyasaye ema abiro ka ahulo ni Jerusalem oseresi, kendo an ema an gi teko mar waro ji. To ere gimomiyo lepi duto kwar mana ka lep ng'ama nyono mzabibu kabiyo? Gikwar kamano nikech asenyono mzabibu kenda kar bicho. Onge ng'ato kata achiel kuom ogendini mane ni koda. Ne anyono wasika piny ka akecho. Adieri ne anyonogi ka an gi mirima mager mi rembgi okirore e lepa. Mano ema omiyo lepa duto osetimo remo. Isaya pod neno kendo obedo janeno mondo ofulnwa. Owacho ni Ruoth Nyasaye pile oneno ka wuotho korwako lewni malong'o marochere, orwako lewni mabecho mag ng'wono, orwako lewni mabecho malong'o ma ng'ato oneno nyalo gombo, machiero nyaka wang'. To kawuono Isaya dhoge omoko koneno ka Ruoth Nyasaye biro ka lepe otimo remo. Omiyo penjo ni to mano ng'a mabiro no? To ruoth dwoke niya, A Ruoth Nyasaye, an ema biro ka Bosra. To kuminena aeno, winji, asetime gimoro. Jochiende ma yande oramo noramo ne nyithinda manoguro lakgi manodagi kochwado lwetgi piny ni ok nyalrego. An Ruoth Nyasaye asemakogi, aseduwogi ma anyonogi piny. Rembgi mokirore lepa, gik mineno makwargi ok gin rangi, to gige gin remo mag jasigu. Gikirore lepa nikech an Jehova asekecho kendo iya osewang', aseneno mirima ma yande gimonjo godo nyithinda. To an Nyasaye asebiro nachulnegi kuor. Kawuono kaminenae kata biasara osegore piny ni jomoko nodhi ni kichini chini ma giwacho weche moko ni ok initoboa. Kawuono Jehova oseyie mondo itoboa, kata ngimani osekethore, jochiendego oramo chutho. Ilewe kitanda mar midekre. Apako nying Nyasaye un kod teko. Nyasaye neno dhi timo gik malong'o. Aluorogo nikech loche nie lwete. Aluorogo nikech otimo gik malong'o. Kata osekethore mok nyalre. Nyasaye no ni kod teko ema onyalo dwoko. Aluoro nyinge kawuono kendo nyadichiel. Kata oseketho dalau ma ji osegoye mbaka mowacho ni ok nonyalre. Mago ji ema owuoyo. Jehova kowuoyo sani to ere gima ditame? Jo-Bosra mane ochano weche moko, Jo-Edom mane obedo kod buchegi mane odagi ni ok nyalre. Jehova Nyasaye kawuono ka iye owang' owacho niya, asewuodho ligangla, abiro kedoni ka jiling' ing'icha ng'icha. Sama iling' aling'ano, Jehova ok oling', Jehova tiyo, Jehova timo, Jehova gwedho. Iwinjo mama kama intie, pok okethore. Obed kar tich moganda oseramonie ni nyaka iwe tijno kendo nyaka riembie. Adwoko geno ok noriembi, ibiro tiyo tijno ma nying Nyasaye noyudi duong'. Obed kata ot kama udakie ma kwe osekethore ka idong' ka koro oya kichaki awacho ni karamo unudak kod kwe nikech ang'o jochiende makelo kethruokgo te e nying Yesu ja Nazareth oselor mondo okethi kendo du oselor mondo njaw nikech iye osewang' odwa chulo kuoro jochiende mag pirno mane othiro dalau jochiende mag nek mane onego ji e dalau jochiende mag chan mane okelo chandruok e dalau jochiende mag kihondko mag siboi momiyo dalau ka ji ng'iyo to seyo jochiende mag seyo duto te e nying Yesu. Ah, Jehova ichung' e wi loyo kawuono, ilone nyithindi, timnegi ng'wono, wenegi riw ya Nyasaye. Jehova luongo nyingi sani mondo itimne mamani kama en tie, obed tuo moseramo nitieke, Jehova change, obed chi liel modong' kanyo kare kende ka ok inyal gimoro. Anyuola kod yuoche mane odong' go nyaka lowo mathin mane odong' go imaye mariembe mochako dog e senda kodhi pango ot onge kaka odwa timo be odong' gi nyithindo kanyo ng'ama nyalo konye kawuono onge. Jehova Jehova notimo mago. Isaya oneni kawacho isekelo konyruok, isekelo dwoko kes maduong' manie kot momakino modonjni nikech weche mok adiera. Jehova ne osekelo dwoko, loch nie lwete, odhi loyo ni sani. Kik ibed maluor nikech Jehova no nitie. Isaya nene, Isaya wacho, tang'o momiyo lepi otimo remo? To kone niya, asebiro gi mirima, asekecho, aseneno gik maricho ma jasigu osetimo. Tinende ni adwa duora gi jochiendego te kawuono. Dalau nyaka chak rieny kendo kawuono. Sombi nyaka chak chopi minwang' degree, minwang' masters mane idwaro. Nikech ang'o? School fee Jehova osekelo. Joma noramo ni ok nidhi mbele kawuono wigi biro kuot ka Jehova ochung' e lela kochiwo dwoko. Apako nying Yesu ma ja Nazareth, apako injili ma ka Jehova. Iwinjo chieng' onogo Ruoth ogolo chik, ruodh piny, ni nitiere Nyasaye moro molosi mibi ng'aw kacha to kogo lang' sa 9 to ji kulore negi akula kipako nyinge ni paro ni en kod teko moro. Koro jomoluoro ruodh pinyni Okulore oyudie ng'at achiel e diergi kanyo motamore ni en gimong'eyo ni Jehova Nyasach Israel ema ni kod teko, Jehova Nyasach Israel ema ni kod loch, Jehova Nyasach Israel ema gwedho. Daniel odagi ni kata tek talamo Jehova, kata ikwere to obiro siko kuom Nyasaye manyalo gik moko duto. In bende akwayi, in bende asayi, mindi yie, mindi yie kawuono gokinyi kama inenaeni kata pok otimore Jehova iye osewang' odwa timo. Daniel owacho ni nyaka kar tho kata itere mane bur sibuoche oyie mondo otho nikech injili. Iwinjo mama, e kinde ma jaberni ma Jehova osekele dwokoni, e kinde ma jaberni ma Jehova osekawe lwenjni koro kedo nini, donge diyie twerie kuome, donge disikie wachne, donge digen mana kuome kende, kik ilok wachne. Iwinjo wadwa, ineno isemanyo tich mang'eny higni mathoth to osetamore, ok nikech dwaroni to nikech dwaro jasigu Satan mok mor kod gik mabeyo. En ema oseramoni kendo osewacho ni ok nyalre. Jehova kedo ni sani kuonde mane Habi odhiye te, Jehova donjo kuro odhi kedo gi jogo ka ligangla mare otimo boche kendo otimo remo mar jochiendego otiekogi te. Bed kod geno maduong', ibed kod yie ni osetimore. Ineno ka mininde piny ka in kod tuo ka ok nyalre no. Daktere oseng'adoni bura ni kama ogikeno koro ok nyalre. Gin ema giwuoyo. Jehova to wacho, odwa kedo kod tuo, odwa ketho loch mar jasigu to kelo ber mosiko ma nyaka chieng'. Mondo iyie kuom injili ma wayalo sani, kama ineneno Jehova no nopari, obiro chung' kodi. Bedie kaka yawuoyi moko adek ma kayuda, gin bende giramo chutho ni injili ok giniwe. Kata osebedo matek machalo nade, gibiro siko kuom injili, nikech injili ni ema kelo ng'wono, ema kelo loch. Jehova nokedo negi kata onyumnegi e mach kamano, to ne giwacho niya, kata ka Jehova no ok ogolowa e majni, to gimoro achiel kende mwang'eyo ni kido to ok wanalam, wanalam Jehova ji Nyasaye manyalo gik moko duto. Kawuono Jehova okelonwa dwoko, owacho ni iye osewang' kendo osekecho, odwa kelo kendo odwa dwokonwa gik malong'o mane jasigu nokawo, kata nogoyo gigewa e lwetwa kane wating'o modhi ka tokwa mwadong' nono, kata chiemo mwacham onge, kata law mwarwaki onge. Jehova kawuono osekedo, osekelo gik malong'o, osekelo gik mabeyo. Mama chunya goni Nyasaye no erokamano, ke Jehova osepari, oseparo biashara ni kanyo, oseparo dalau manyose njawore, manyose kethore, oseparo gik malong'o kod gik malong'o mane chano ma jasigu noketho. Jehova nogo osechung' e wi loyo. Chunya mor kode. Abe anene dalana. Nodagi ni giche maricho te ma jasigu ne otimona en ema onyalo chulo. Kawuono adwa ni mondo akoni kama intiere ni bed kod yie ni osetimore. Chunya lit an bende kaneno gik ma jasigu timo ne oganda. Chunya lit kaneno gik ma jachien timo ne nyithi Nyasaye. To gima mora kawuono e injili ma, ma, ma kawuono ni ni Isaya obedo janeno koneno gik malong'o ma Nyasaye duoko. Oneno duoko ma Nyasaye kelo. Chunya mor gi Nyasachwa. Chunya mor gi Nyasaye maratego. Chunya yudo thuolo mondo agone erokamano. Jehova osepari kama intie. Ineno kama inena e gokinyi. Jehova osepari. Ineno kama inena e gokinyi owadwa. Jehova osepari. Ineno nyaminwa kama inena e gokinyi. Jehova osepari. Aseneno jomoko ma chandruoge gi weche matek ma jasigu riwo godo nyime machalo got kendo chalo nam, kama parie kama donji onge. Ong'iyo kaka odwa kadho to ok one. Mana ka jo-Israel bende notemo ng'iyo yo ma gidwa kadho to ne ok gineno. Nyasaye nolwaronegi e kinde mowinjore kendo ne gikalo. In bende awacho ni Jehova nogo osekelo wang'a yo kama yo onge. Nyiero kod seyo kod ajara mosejari godo, seyo moseseyi godo, nyiero ma jogo osenyieri godo, siboi ma jasigu osegoyo koneno kidong' ji to dhi adhiya. Dhano paro kendo kwano gik ma in go. Ito gini kwan kendo gimi par onge. Nikech ang'o? Jasigu oramo ni ok nyalre. Awacho kawuono, jasigu ema nyo wuoyo kendo en ema nyo timo. To Jehova wacho niya, oseduwore kodgi, osekelo wang'a yo kama yo onge, osedwoko geno kama geno norumoe. Obiro kedonwa ka wato waling' kendo wang'iye kama. Mama, kik imak tol. Owadwa, kik imak tol. Nyako, kik imak tol. Jehova oseloso wang'a yo kama yo ne onge. Kata nyo gisedino rode te mane giparo nyalo kadho godo. Jehova no oseloso yo machielo mibiro yudo godo gweth e nyim Jehova. Mano emomiyo kawuono ni wan kod geno maduong' ni Jehova osetimo. Winji gima Isaya wacho ni an sama nasegora piny gakedo tama geno mane an go noserumo. Nyasaye nodwokona geno. In bende mama kama inenaeno, Jehova osedwoko geno. Nikech ang'o? Iye osewang' kendo osekecho. Gik maricho jasigu osetimoni, odwa chulo ne kuor. Kik ithagri, Jehova kedonwa ka waling' aling'a. Kik ithagri, Jehova dhi kedonwa ka waluwo bang'e. Kosemiyowa loch, to oganda biro pako ni nitiere kama wadhiye. To aba yienegi ni ee, wadhi ir Jehova mochungonwa yamo mager. Akwayi kama initie, nikech Nyasaye no oseikonwa gik malong'o. Mindi geno kuom Nyasaye, iyie kuom Jehova, Jehova biro kedo e nyimwa ka waluwo bang'e. Apako nying Nyasaye, yie kama intie mondo igo chongi piny mondo walam Jehova Nyasaye no. Wuonwa kendo Nyasachwa, aduogo e nyimi kendo nyadichiel. Aseneno kod wang'a ng'wono maduong' mitimo. Chunya ogeni, yaye Nyasaye. Iwacho ni iyi osewang', isekecho gi jasigu, isekelo dwoko, iseloso wang'ayo kama yo onge. Mama ni dwari nikech olewo kendo dhier kaka ochaki onge. Jaduong' dalane osenjawore moduwore. Chi liel ne imayo gigene. Wuonwa akwayi kuom ng'wono ni mondo ipargi kuom Nyasaye. Iting'gi malo yaye Nyasach polo. E nying Yesu maratego, ichung' kodgi weche duto te. Kitimo kare wanagoni erokamano. Alami kawuono ka yie, Ruoth isetimo gik malong'o. Tim nyadichiel kuom ng'wono. Jehova ok achuno to asayo. Nyingi onwang' loch ewi gik moko duto. Alamo ka yie ni isetimo. E nying Yesu ma Jawarwa. Amen. In bende wachna amen kama initie. Mana kaka wacho sama achako. Jehova nosebedo jaka kora. In bende obede jaka kori kawuono. Oganda te mosechung' gi Injili, Nyasaye mondo ogwedhu. Oganda te mosechiwore mondo Injili oyal, Nyasaye mondo ogwedhu mang'eny. Mano emomiyo aketo nambana kanyo. Kiyie, go namba wawinjre weche moko. Kiyie, ibe chung' gi Injili ni kaka jowadu mamoko bende osetimo. Chunya mor goganda moseyie dhiro injili gi manade ma gintiere godo. Nyasaye maratego no mondo ogwedhgi. Nyasaye no mondo in bende ogwedhi ka paro do chandi kendo chung' kod injili. Asewachoni ni atiyo tij Nyasaye e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church ma Dandora. Arwaki kanyo mang'eny gi lwetwa ariyo. Orwaki gi chunyi motur. Warwaki ka wayie ibi nyathi Nyasaye. Bi mondo wati tij Nyasaye kanyakla. Nyasaye mondo ogwedhi, Nyasaye mondo oriti. Wiya ok nyal wil mok awachoni. Watich Nyasaye kanyo kod gitich Nyasaye Nyasaye osewalo. Bishop Julius Otieno, wuod Orima wuod Gem. Nyasaye mondo ogwedhe kama entiere. In bende Nyasaye nogo mondo ogwedhi. Bi mondo walam Jehova. Bi mondo wati tich Nyasaye kanyakla. Bi mondo wariwre e tijni mondo Jehova nochung' kodwa e weche duto. Gima tame timo onge. En ochung' kodi mana kaka jogo timo neno. Ibed itim ne Jehova. Jodolo wan godo kanyo. Nyasaye mondo ogwedhe wuonda. Nyasaye mondo ogwedhi oyule. Nyasaye mondo ogwedh jotich Nyasaye duto te ma wan godo kanyo kuom tich malong'o ma gisetimo. In bende bi mondo ibed part of the team. Warwaki mang'eny. Nyasaye mondo ogwedhi. Go namba no. Ti nikech Jehova, ti ne Nyasaye. Golie gimoro amora ma Nyasaye osemiyi mondo ine gik ma Nyasaye biro timo. Nyasaye mondo oting'i malo, ogwedhi kuom ng'wono. Nyasaye mondo oting'i e nying Yesu ma Jawarwa. Wachna amin kama initie. Erokamano.